Gire matindo kalo ale alura manam lulwe kadhi kaka mago mo riwo nyaka yie moyu kod koso puonj kod kuonde mag dak mowinjore. Your Excellency, discussing and today we are in Bungoma to initiate the Smart Starts initiative for early childhood development, a program that is run in the LREP region, a program that is going to help our children from the time of conception to the time that they are 1,000 years, and we are told that helps the brain to grow. So when you have this Smart Start initiative, it's going to help us handle issues of nutrition and good health. So the teen mothers will be able to take care of themselves and be able to take care of the babies. But the main thing is that we are supposed to have advocacy so that we bring down the numbers of child mothers. Katika kaunti hii tumekuwa na changamoto nyingi kuhusiana na mambo ya watoto. Tunapoangalia mambo ya teenage pregnancies. Bungoma tunavyoongea leo tuko kwa 19%. Nashukuru maana imeshuka, tulikuwa 21%, now it is 19. Kumaanisha kama serikali ya county kuna kazi tumefanya. Na tunashukuru maana wao wamekuja, tutashirikiana ili hata hii namba tunataka irudi chini ifike 0. Kwa Gwenge Masamburu nyakura mgajuang jodak Masamburu mane dede oketho puothegi oyudo mich mar omenda mar siling milion 38 kowuok e bengi mar piny mangima mar World Bank. Kolose kinde chiwo mich makamano, jatend migawo mar pur kod pith jamni e kaunti no Moses Cheluta wacho ni grube 180 oyudo omenda mar milion 36 ka riwruoge mag saga ariyo to oyudo milion 2 kendo medo ni omenda go en mar ting'o malo ohelni mag jogo mano yudo lal mar midhiero mar dede. Bende gavana ma kaunti no Jonathan Leleit okwayo jodak mkono mondo mi oti kod omenda no maber mondo mi gikony ting'o ngimagi malo kendo jiwo uchumi makono. Yetu na project ya emergency locust kwa sababu wamekuja kutusaidia baada ya hao wadudu wa locust kufamia. Hata ilifika mpaka wanyama yetu waliisha kwa ajili ya ukame na mambo ya hiyo locust, na ikawa hata mpaka products ya wanyama yenyewe kama kuhusika na mambo ya hides and skins ikawa hakuna mahali pa kuhusia. Sasa tukajua sasa maisha yetu imesoroteka, lakini wakati sasa walipokuja kutushikilia tukaona tutainuka mara tena. Kuja huku ALRP kiangazi lituangamiza sana hadi tukapoteza mifugo mingi. Sasa pesa yenye tumeenda kupewa, tutaenda kufanya restocking na tuendelee kufanya biashara zetu kidogodogo. At least hata tutakuwa tunauza maziwa na tulee watoto. Kwa Samburu County wards 12 ndio imekuwa affected, imekuwa identified kuwa affected. Hiyo ni ward Porolo, Dokejek, Bawa, Nyiro, Ndoto na Chola, Wamba West, Wamba North, Wamba East, Waso, Elbarta na Ngata na Nyuki. Hiyo communities yote wameweza kupata milioni 122, 122 million. Wamebaki kupata another 20 million, ikuja almost 150 million, close to 150 million. Kambi mare Gorabuon Mageto Nganya e county ma Migori gikone korobad migawo manono rang'eny mag mwandu e pachoka KEBS omiyo boke mar puoth ne tawo chenro mag uso mogo mar rabuon kod mwandu ma iloso kowuok kuom rabuon. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma ntiere kod ler. Lek mar piny owacho mar kaunti ma Migori maneno ni mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambi mare Gorabuon mar Geto Nganya e kaunti ma Migori yudore e chiro koro chopo bangi to kuom kinde malach. The Kenya Bureau of Standard miyo kaunti ma Migori bok makoro podho mwandu mawuok e kambini mar rabuon. Apisa maduong' e migawono mar pur e kaunti ma Migori Michael Midwa wacho ni obok ma omigini koro miyo gi thuolo mar uso mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambini mar rabuon. Ano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Sani koro wan gi thuolo ma wanyalo tero products wa e chiro, wanyalo tero gi e supermarkets
nikech demand to nitie. Midwa wacho ni ka opogi kod uso mogoni ne johala bende gigeto migawo mar thieth kod sikunde masani tiyo kod mogo mawuok kuom rabuon e pidho nyithindo mondo koro geng' nok mar vitamin A kuom nyithindo. Semiwa order mar packets madhi 3,000 mago gik ma warego sani mondo watere health facilities mekwa. Kok mano kende bende wasechako wuoyo gi department wa mar education nikech nitie gimiluongo ni school feeding program. Mano bende waneno ka nitie opportunity kanyo ero. Lipot manogol kod piny wacho higa ma okalo yango ni kuom nyithindo 10 mantiere kind higni 2 kod 6 maromo 6 nitiere kod nok mar vitamin A. Jolony wechego mag chiemo makare oseyango ni rabuon kido mar orange flesh konye medo vitamin A del, ka bende kido mar rabuon ni ema sani kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya koro rego. Riwruoge mopogore opogore ma oting'o World Food Program kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod jiwo chenro mag pur mag rabuon mar kidono mar orange flesh ka gisiro sikunde kod jopur. Skul mar Bielteza en achiel kuom schools ma watiyo godo nikech skundni timo school feeding program. So nwayiere among other schools mondo wakel nigi wach OFSP kata rabuon ni endi mondo konygi e chiemo mar nyithindo. It's also very good for child nutrition. The sweet potatoes have vitamin A and carotene, which is good for our learners. Migawo mar pur e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche mamoko ma osebedo ka koro thiro tich mar kambini mar rabuon. Dryers gi capacity mekgi okoyie ni wanyalo dry ngwachu especially sama weather ok ber nikech tiyo gi solar. Koro mano is one of the we into a public-private participation gi private sector mondo wayud go investor manyalo biro manyalo konyowa timo investment e gik ma pod orem sani mondo achieve full production. Kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya nyalo rego rabuon maromo tan 4 odiechieng' ka odiechieng' ka orego makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Odiechieng' manyoro nyakwar Mgajuang ne piny ngima dhialo chieng' mar liech ma en le mar bungu Kenya ne ok odong' chien. Kaunti ma Kajiado ne ni opara manyime ji warita mar liech ma odak e bunge mag le ma Amboseli. Amboseli ni kod liech ma kwan gi ohewa 1,600 kendo harita imiyogi mar geng'o achudhe mantiere kod paro mag negogi kamanyo tungegi. Kaunti ma Kajiado na achiel kuom counties machwalo agenda mag rito le mag bunge ahinya te bung le ma Amboseli. E bungu no liech ma kwan gi ohewa 1,600 odak e bungu ma Amboseli kendo githoro bayo nyaka gode mag Chulu kod Kilimanjaro e piny mar Tanzania. E odiechieng' ma kawuono idhialo kendo irango ratich liech mangimagi ne kamarach ne mar jodwar pedho gi kinde ka kinde mar manyo tungegi mantiere kod nengo mamalo. Kenya inaweza kuwa Dubai. Dubai wanauza jangwa, wanauza mijengo, lakini Kenya inauza Big Five, inauza ndovu, inauza wanyama na inauza mandhari mzuri ya utalii. Thor mar wacho odiechieng' ni wang' ni en keto mahine jiwo ber mar aluora maliech dakie. Francis Legei ma en apisa motel ne chenro mag arita mar oganda e gwenge mag Kajiado South leronwa kaka ichiwo arita ne liech kendo iumogi mar geng'o masira mathoro jukogi e lwet achudhe. We have integrated several elephants which have been tagged by the transmitters into our system. Technology is now taking over. Legei wacho ni e bungu ma Amboseli nitie liech ma oketnegi alama e dendgi mondo mi kik ndachgi lal. Hera mare ne liech nenore ayanga ka pi wang'e mol e kinde ma ochiwo sigana e midhiero ma liech kadhoe e lwet achudhe. It was so painful kuwa ndovu ako na mimba. Ndovu amekufa, ako na mimba, mtoto ndio hiyo. Mkuki iko ndani. It was so painful. Liech moko kindgi gin mag piny Kenya kama moko gin mag piny libamba ma Tanzania. Luoro majorit le ma Amboseli nigo en thuolo mantiere piny Tanzania mar pedho liech kendo maketo ngima liech go kama tek.
Last month we tagged an elephant